Nairobi. Wadhi nyime. Piny Kenya ni kod chenro makare mar bero tudruok mag yore mag mbui kendo neno ni en kod arita makare mar nyayo ohala. Kenya koro yang kaka piny mokwongo e pinje Afrika mabiro bedo kod sava moket kod duol matayo weche mag tudruok e piny mangima ICANN. Ma oyangore bang' romo e kinde jata tije mar ICANN Gorman Mabi kod jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok e Lido Walo kaachiel kod jata tije mar duol mochung'ne weche mag tudruok e pachoka Ezra Chiloba. Why are you using phones? Why don't you use? Okay, good. Great. We're going to launch one of the most critical infrastructure when it comes to internet provision around the world. So ICANN chose to invest in Kenya, setting up one of the critical server systems that allows internet to be available to all citizens around the world. So they chose to set up this infrastructure in Kenya, which for us is really an honor. When you look at the increased capacity or demand for internet across the world, we've seen it growing even in Africa in the last few years, and we expect it to even grow further